mag ODM kar chung'od bura Mandhiwa okwedo chenro mar yiero jotend duond burano ma ochan e kaunti ma Homa Bay odiechieng' makiny, ka giwacho ni yiero makamano ok ochan kaluwore gi dwaro mar jokanyo mag duond burano. Komiti mochung'ne yiero e duond bura mar ODM ochano yiero mag jotend ODM e kaunti ma Homa Bay, mano bang' tieko yiero mag jotend ODM e kor gwenge mano bagi higa mokalo. Kata kamano, moko kuom jokanyo mag ODM Mandhiwa kotelegi kod Ogina Nyabola oseyo kit kaka opangi yiero ka giwacho ni delegates mag ODM machiko yienegi timo yiero mag jotend county oketie mudho kendo ok ong'eyo gima dhi mbele. Jomo iluongo yiero mar Homa Bay County kiny. Giluongo yiero ma ok recognize jocham. Ndhiwa sub county ng'ama noyier jakom en Ogina Nyabola. Koro ilo Ndhiwa sub county wach mar jo ODM die yiero kiny Homa Bay waonge go. Akwayo MCA Mandhiwa sub county abiriyo gi mijumbe manoyier ne en Martin Peter Weno ni nyaka saa gik ma jo ODM noluong yiero eka wan adhi e yiero mar jo ODM. Wan kaka jo ODM Mandhiwa anasebedo secretary ng'ata madhi e yiero kanyo o produce ane certificate ne mawacho ni no yiere ma e certificate. Miyo wan kaka jo Ndhiwa wan tiere gi certificate ko e polling station ang'o momiyo yiero itimo mana Homa Bay County to counties mang'eny nigi problems to pok olos. Adwa na confirm ne Kenya mangima ni chakre certificate ni wuogi onge certificate moro njauso sekogolo. Mae manogol kende mogik ma koponi yiero nitie to mae valid certificate mo je dio go yiero. Gima wadwaro ni party mane Raila Amolo Odinga oweyo manye gitimo maber be gikawo ng'at miluongo ni Jaduong' Oburu ma giketo party leader. We are very comfortable. Gima okwan godo comfortable kaka obedo overdriven. All the weekend the chama and the chama they lack strength and the chama they bedo ni onge kod ngufu, chama they bedo ni onge kod bargaining power.